ok chanda. Ng'ato nyiero ok chanda, gima ng'ato yiero ok chanda, gima ng'ato yiero ok chanda, gima ng'ato yiero ok chanda. Gima ng'ato yiero ok chanda, gima ng'ato yiero ok chanda. Gima ng'ato yiero Okay. En wach mane makata mach chando ng'ato malich ma chanda malich kamae to adenyo ba adenyo to koka notete. Manya ka chakri ti malich ai. Mama chandi kamani ma bondo ni leny kama nang'one. Ng'ane. Okike. Wacho na wach machal nade ni endi. Apenji bondo nati wuoye nade? Kora atim nang'o? Mane dwe wuoyo na maracho mera. Adenyo minwa ne onge kaendi bwana. Temo mondo alos gimoro. Waiganjo ji oluore bwana. Nyombi bwana, nyaka chakri dakike. Nyombi to pa iwinjo. Misumba to riwo wakodi. Walemo kodi kanisa di. Imbe in mena misumba dala. In misumba koka iti in misumba maonge kata gero manyalo fwenyo godo ni to min usi to dukuna be ato ber. Koro e aloso dengue. Okay, rite do kindi. Yo mena ne bana ne thich bana ne. Bana ne dikume dhie. Ki kwachwanyre kodi. Bwana mato ngama chalo nade niendo. Mara bing oma binge kita in. Binge ya ele. Anyalo chamiraba daba. Nyalo chamiraba daba kama endi nyalo fwenya. Nyalo nena. Kabis nyathino nyalo mi earthquake e dho kendo. Nyalo mi earthquake goya. Ma chimbe kwase temiga kenda. Amam. Baba nyuko se kwa kala kela. Nene idwa nyuka no kel. Hey. Kama yo mera ni. Kendi kidhi polo yeyo miluwo kendi. Oh, karibu. Nyomera? To iriyo nade? An tinde nyaka mosa kamano piny owacho nyomera. To mituri dala maber? Mama ngima? Nyaka baba gini te? Chunya osedwari? Nyaka ne wawuok kodicha. Kendo asebedo mana gi wingni matin tang'eyo ni kawuono Nyasaye oloso waromo. Wach mana wacho kodicha. Mana we no wuoyo kodicha. Ochopo kare di wach nang'o mondo mi ang'e kaka chupo nyomera. An kaka ninguo koda chati duogi linga ng'awoni tugo. Ok awuon. Wach no ne en wach mar adieri makata sama wuoyo kodi ni. Kimiya thuolo to ang'iso nyathino ora pesa. Kendo pesa ora ma kiyie na to kiny gokinyi iwuok awuoka. Nyako moro mobedo chi nyathi nyamera ma kangi ki wuothe dala cha oromo kodi buka nyathi wuodo mera no nyathi nyamera no wuoyi matiyo matek maraj kata imbe aneno ka nyako motegno munyalo tiyo go dala cha udhe ger ko mera kiyeno udhe dala kinyi go kinyi igri ang'eni pesa dhi donjo e simba ka godhiambo ma kawuono mondo ihikri ihidh mtoka go kinyi mondo idhi irit na dala cha. An wadhi awam pikare. Mari nyasa. Apenji. Bera na penji matin. Apenji. Tamam. Kele nyuka. Yang bera. Ama wawe ya yie. Ase meto kada. Dala nakani bepok ni methi. Abro me. Onge wach.
wach. Mitinya sasa. Manya kumromo gi bro katinya mera. Maka ugu tega katano yuda kinde mane kudani moyi. Nga wach. Aswangi. Nga wach. Abile nyuka nani. Urte matek. Ama mato ingeni nyak mama chamo. Apenji. Atubika kela nyuka. Nyuka sarumo. Atu biro manano ni nyuka. Tapenji nyababa. Nyako cha mi doga muni woda mera onde. Otimore nade? Nyako ma wonjo mana ka jiwa tuma nyike go. Otimore nade? Jiwacho nyinge nango mera. Ne, ai bude ka dhi ir mama got kucho. Una neno ka wangu dwari yangore dala ka I kata gima ne be wuot kanyo. Guogi di moti. Nene. Kendi kidhi polo yeyo miluo kendi. Aol dalani. Manyo agwata mimi wanga maduong nyuka. Chalo dwani unega gi kech. Udwani unega gi kech dalani. Tanenu. Gorogoro achiel to tete gi gwen otete gi gwen dhi mude modong nus gorogo odhi dong disi adek natina no to sai mang'oy Zainabu, awino, Zainabu. Zainabu, awino. Zainabu, awino, Zainabu. Nyati juga na momo ya niku Zainabu. Jai jodwa tina timira na deni Zainabu. Zainabu, awino, Zainabu. Zainabu wada, Zainabu. Nyati juga na momo ya niku Zainabu. Manoko achamoloch mos, achamoloch madera mos. Der baba, achamoloje mos, tachalugi ma. Aliwugo nyate manyako no mos geria ko kamoro kanyo endi kaka ge aliwego mos giwenda moro kata ko kalo to winjo to gore Zainabu awino se we marani gimo chalo gima liwa kamo kanyo nyati jeuge nyamomi andiko Zainabu bigigi sani pinyo mo kichal gimi gine idhi kod gi asika chala gimi si jobate moro matin kanyo geria ko Natim rajo wanade Zainabu avino Zainabu di chokradi Zainabu avino Zainabu di jeuge nyamomi aniko Zainabu di jeuge nyamomi aniko Zainabu aitina timira nade jowa Zainabu tina timira nade jowa Zainabu Otete. Yeleka. Angolo mawange chilo kichini. Mama nango mi ini idwa malunga no tete ni. Ukilunga kare kinyinge dako. Ngisa ni anige dako. Otete wuna nana. Ai na ma wilunga ni wuna no. Sani anige dako. Kilunga kare ni churnya gine. Lakini kata kama lo kwa wuna no. Mami wacho nango mi luonga ta amba dwa dhi kwath.
Adwaro ni mondo. Ini ya pesa moro. Ani go weji no nindo. An matini kwa ya pesa. Baba uome ya moro lakini onusa ni oe. Ngome nyaka na kel toto ismoda la ka nyani makosa ni idwani siki kwa ya pesa. Ba kwani baba onge? Budget omedore. Ni nyathi adi. Achiel. Kawuono ungi adi. Nyathi mane machielo kendo mi idwani land na no. Toto ya maja ko nyathi. Ko angini gimoro. Mama ate masani ko an nono malich ma. Ina kadalo kumora chielo. Pesa no chacha, pesa mano kel manyien gi. Koro kan meru tane mang'eny mami. Mama, Mia ni give pesa. mami udo kosa mi. Tomiario to pesa. Donjo tatite game na master. Jong de rat kata kisiling abich kolware yodong de kwan. Awacho ni donjo tatite game na master. Adi gini. An maska kia kumi kete mama, te bimo di game mask ni no kendi anadwa di kwan. Na kia kumi kete mask. I don't know if it's stupid. Wasabu siepa. Adonjo lake. Hey. Wasaba usiepa, wasaba. An maber usiepa. Adonjo lake, umera wasaba sani ne kelo nyapi. Ne kelo totois nyapi ni dala. Hey, kita masani ke beini nya. Sani ukawut mang'eny. Nyiri masani mang'eny ma. Idak kori to pimo pachi. Sana wuta kinji mana matin kabira elek kain to mana matin to an pacho to kan dunda luor. Lakini inde nyiri masani kitiji kitek en kada kini do kode. Nind kode tino wang'ia chiel neno. Sani ane go. Nind kode to wang'ia chiel neno ke kini da sika. Usiepa tibro chiyo yoro ka gigoto dhitenya ka matres mi ninde. But gima do wacho ni chalo ni osiepna. En ni adwani mondo kaka koro wane lek kae ni ndiana sibiro gi sigingi na to ino kan sigingi ni en man ni ana kwayo doga gitu kendo dwa chwe ingo me koro dhiang' dhero ya madhiang' ma ikwa maiti ai nikech machune kibiro kwath nyaka ibi gi kilo ibiro gi pala kilo mitimo nade to tupa bi wuotho go kilo mitimo nade to ma nyalo thoni samora mora madhiang' manyalo tho samora mora ni ya stop that topic gima watim chalo ni ya aneno ka bandu nitie machiegni ka to aweyo tonde moko manyien dala taneno ka magi endi nyalo chwanya gi wuon cham koro yiena mondo aringa dhiyo mondo agem tonde manyien ka mondo aringa duogi bedna gi boge gi dak sami biro bi ng'eny ton gi madhiang' makati we na icham to kia cham nikech ochiegni osabanye maber ni nichweri gi chuny marachaya lakini yiena aringa dhiyo aweni kata sigingi gi ka kare reti nikech an aonge wheelbarrow madhi sombo go ring'o katero dala ring'o marango ato magi dhiang' manyalo tho kata bang'i ni ya bwana aya chaya so koro dongna gi gika mondo aringa dhiyo mondo aom tonde manyien mondo aduga lok ne dogego ireti nikech an dera ndio sijengana dok dala ireti si ndivyo hivyo kwavyo ndivyo liwe liwalo kama aya ambalo aya
Tumane ma iwa kodwa malich machalo kama eni ndi to wan jomiel ma ot ka indi ta onge. Wacheta anda ng'a timore. Koso wanga wuonda. Samoro ka fiwe mang'eny. Wane atue anena kafiu ni monda ng'ega ane maler anena. Ato babe maya dhako. Koso anamedi vera dhako. Bai mecho. Ay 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 ay. Ay ay. Otetango. Kurio ma dhako. Ay nyathina chiwuda manyen mano koko nodonjo mawendo ni ya.